Machiegni kendo jokanye sekta mar somo e sub county Manyatike dwaro mondo piny owacho chiwo omenda mabalang' ma imiyo jotije piny owacho matiyo e gwenge mangima teke kata mong'ere kod dho ngere kaka hardship allowance. Bende giywago nok jopuonj e skunde mathoth e gwenge mag Nyatike. Ne giloso e skunde sekondar ma Ageng'a e kinde chenro mar chiwo mich ne jopuonjre manotimo maber e piny maduong' mar higa mokalo. Nyasi manotele kod jatend jotich e piny owacho mano Felix Koskei. E kinde ma jokany sekta mar somo ne ochopo e nyasi mar dhialo jopuonje manotimo maber e piny maduong' mar klas 12 higa mag 2015 e skunde mar Ageng'a e sub county Manyatike, nyasi manotele kod jatend jotich e piny owacho Felix Koskei. Jokanye sekta mar somo ne ochiwo ywakgi ka otende kod midhieche ma jopuonj matiyo e gwenge mag Nyatike koro kalie kaachiel kod nok ma jopuonj e skunde mathoth e gwenge mag Nyatike. Jokanye sekta mar somo oting'o jotend ruok mar jopuonj Kopet e kaunti ma Migori wan jopuonj matiyo e gwenge mag Nyatike kale midhieche mathoth ma oting'o pi oula kendo ber ka piny owacho miyogi omenda mabalang' ma miyo tijego mag piny owacho matiyo e gwenge mangima tek ma bende ong'ere kaka hardship allowance. Our teachers cannot even access classrooms because it is flooded. And when it is not raining, it is just dry. It is hardship. I want to appeal to you, Daktari, Mheshimiwa is here, Tomboyo Dege, and our employer TSE is here. Our petition for this region to get hardship allowance is in your desk. Currently, it is just waiting for your signature. Gimateka kabisa. Sani kata mana nyithiwa ma day scholars ke koth ochwe godhiambo to kaka bi school onge. Nikech pi en all over. Neighboring school mwalo ka Angugo sani nyithindo ok dhi kata mana school. Tikona ke koth chwe to always an excess. Ke chieng' rieny bende en excess. Gimatek gweng ni mas area mowinjore bed gi hardship allowance. The government is keeping that file. But I don't want to say it here. I'll confide that information in you because the officer concerned wanted his area to be hardship, but because it was not gazetted hardship, he is reluctant in releasing that report to be implemented. Jatend jotich e piny owacho Felix Koskei kinde twak mare e skund sekondar mar Ageng'a ne wane piny owacho dhi ng'iyo ywak ma osegol kod jotijegi mag piny owacho e gwenge mag Nyatike. Hapa ati nataka hardship area hii. Tulifanya proposal sasa Tom Dege na watu wengine wafuatie because ilikwama mahali. So lakini tutakaa na Tom Dege alisema ako na maneno ili tujue kama hapa iliwekwa na ilifanya nini kwa sababu haijatoka. So we will have to look at it, review it as government. Jokanye sekta mar somo bende ywako nok ma jopuonj e skunde mathoth ma oting'o skund sekondar mar Ageng'a e sub county Manyatike. We have a school in this place that only has one TSC teacher, yet there are students in that school. That is called St. Felix, Thimlich, and others are also understaffed as well. Kali mwezi wa 7 itaajiri walimu 16,000. Na hiyo 16,000 tutaongeza ya Ageng'a, Felix, Thimlich. Zingine ziko hapa mingi. We will make sure that you will get teachers like other places where they have enough teachers. Japuonj maduong' mar skund sekondar mar Ageng'a George Anyango wach ni nitiere subjects moko ma gionge kod jopuonj ma bende koro nyalo puonjo e skundno. Waonge gi jopuonj e computer science studies, waonge gi jopuonj mar home science, waonge gi jopuonj e metal work, waonge gi jopuonj e woodwork. To mago gin subjects or learning areas mwadwa gomb ne mondo watim e skundwa ka. Jopuonje maromo 28 mag skund sekondar mar Ageng'a manayudo mean grade maromo C+ kadhi malo e penj mar higa mag 2015 ne yudo mich. And I see students have recovered their confidence. So I have no doubt that the results will get better. But I will support infrastructure and all those things that you need will support. Sikuni mayande rang'iny mare mar somo ne odok piny ne yudo medruok mar min ka wuok 3 nyaka 6 e piny mar higa mag 2025. George Juma, Ramogi TV.